laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. En morna mar bedo kod odiechieng' kwa kelo lakteche mopogore opogore wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mata chendo ni en Andrew Otieno. Yena warwak wendo wakendo daktari wa obonyiso wane nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Amoso no saro uru ni kwa Ramogi. Ero ayudo thuolo mar duogo kae kawuono mondo walose weche mathago wa koka chieth moloyo koka mine. Nyingena en Francis Odawa, an daktari ma mine. Nyocha apuonjo University of Nairobi kata malaria nyama Nairobi kendo ncha chiedho Kenyatta Hospital. Sani to koro achiedho mine gi oko. Erokamano nya Dr. Francis amor mar bedo kodi ne wabedo kod mbaka moro en juma achiel jumbe ariyo mokalo kendo ne wasingo ni odiechieng' machielo wabobedo kod chenro machielo mar joma mine. Amor ni chopo kendo aduok erokamano makende. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruok mane daktari? An anyalo wacho gimoro amora kuom wach mine. Omiyo wachna ni dwani wawacha ng'o. Kawuono daher mondo mwago mbaka kotenore kod pek mar joma mine e yudo nyithindo kata female infertility. Waseyudo kacha nya kwa Ramogi Ajwang' ni koso nyithindo e ot kata dala kata dak ok en ga chandruoge mar joma mine kende. To nyalo bedo mar joma mine kata mar joma wuone. Kawuono kwa dhimulo mar joma wuone. Kawuono waketo maino kuoma joma mine female infertility. Daktari mano en twak makare? Mano ni kare Ruth, mak mana ni kake wachoga it takes two to tango. Ng'enyne kwa oracho ni mine ok yud ich, ji nyalo paro ni mine manyalo bet gi problem momiyo familia ok yud nyathi. To ng'enyne usually en ni onyalo bet kuom ng'ama dichuo kata kuom ng'ama dhako. To kawuono wabro concentrate kuom ng'ama mine. Kamano. Erokamano nya seche mwacho ni infertility kata ng'ama miyo onge kod thuolo mar yudo nyathi koso nyalo mar nyuol kuom joma mine. Kwacho infertility kuom joma mine watemo wacho ang'o marach kuom ng'ama miyo system, ang'o matimore dend ng'ama miyo, ang'o matimore daktari? Ka mama osebet gi ng'ama dichuo e keny to higa chielo kalo to kogamo ich, wawacho ni mano en kod infertility kata en gi teko mar yudo nyathi. Kuom dholuo mama ma ok yud ich iluongo ni lur. Mano timore kosebet gi ng'ama dichuo kuom higni to nyathi otamre yudore, iluonge ni lur. To kwa koka definition mare gi koka puonj ma wadhiye kata gi kimombo kata kiingereza mani luongo ni infertility. Omiyo infertility wawacho ni mama osebet gi ng'ama dichuo higa mangima to gin kamoro achiel giriwre karachiel to nyathi ok osewuok. Mane mwaluongo ni obet ng'ama lur kata ng'ama nigi teko kuom yudo nyathi. Kamano. Wathoro ga bedo kod thuolo daktari ma ng'ato samoro onyuolo nyathi achiel kata onyuolo nyithindo ariyo to enena kod jaode e higa achiel kaka iwacho ni mano bende bedo classified kata inyalo kete kidieny mar lur koso mano wanyalo luongo nang'o nikech osebedo gi nyithindo osemako ich. Koka tegruok mwadhiye gi puonj marwa miluongo ni obstetrics and gynecology. Daktari ma mine. Infertility nyalo bet ni mama pok oyudo nyathi. Nyako chak yudre riwre ng'ama dichuo. Mano waluongo ni primary infertility. To kapeni osebet gi nyithindo, koro chopo kama koro kendo yudo nyathi machielo tamre, mano waluongo ni secondary infertility. Omiyo kuoka kimombo gi chieth marwa, mano duto pod en infertility. Primary nikech pok oyudo ga nyathi, or secondary osega bet koyudo kata oseyudo nyithindo moko matin to pod odwano oyud moko to tamore yudore. Mano secondary infertility. Kamano. Wacha gi primary infertility. En ang'o manyalo timore momiyo ng'ama miyo koso yudo nyathi chutho mapok notemo nyaka nene. Kae to wabodonje secondary bang'e wang'e ane ni oseyudo nyathi achiel kata oseyudo nyithindo ariyo koro tamore chuth. Wacha gi primary. Primary kaka wacho en ng'ama pok oyudo ich. Kata bed ni ne ok oyudo kapok okende kata nyaka bed ni osekende en ng'ama dichuo to yudo ich otame. Mano en primary infertility. Gima kelo infertility kuom mine mang'eny ahinya en kaleche makelo tong' odinore. Akia ni ngi an kode daktari watiri kod picha maber mokalo ka. Ya wane picha no mondo wane adwa explain maber. Kaleche go odinore mane gima hinyo kelo
pek ma yudo ich kuom mine ma mine bet lur kata bed ni oseyudo before kata pod ok oseyudo. The other time kane wan kanakoni nan japuonj ahero chung' koka cham to abro nisepuonja babet korka chich kamano. Erokamano. Jawinjo mae kaka od mine chalo. Mondo mama oyud ich, ng'ama dichuo keto kodhi mage ka miluongo ni nyodo ma ng'ama dichuo. Nyodo go gin gik mawuotho, gin gi wich, gin gi korgi, gin gi tail, giringo ka gidhi malo, gidonjo ka to gidhi manyo, gidhi luwo kama tong' ae. Tong' ae structure miluongo ni ovary kuom mine. Mine nigi ovary ariyo. Koro tong' nyalo wuok ka kata onyalo wuok ka. Ka tong' osewuok ka to ma iluongo ni fallopian tube en ler mating'o tong'. Obro ywayo tong' to luwe kama. Tong' ma ng'ama dichuo kata nyodo ma dichuo kosedonjo kae bro donjo kae to biro riwre gi tong' ka. Ae to iluongo no fertilize go. Kosebedo fertilized to tong' mosebedo fertilized no machako bet nyathi duogo kamae kae to dongo e uterus ka. Duogo kamae kae to dongo e uterus ka. Kapo ni ler ni odinore, tong' ma mama ok nyal donjo. Kodinre gi kae. Kodinre gi kae, nyodo ma ng'ama dichuo kata sperm ok nyal kalo. Kodinre gi ka, the same thing. Nyodo nyalo donjo nyaka ka, tong' nyalo donjo nyaka ka, to ariyogo ok nyal romo. Omiyo ok ginyal bedo fertilized. Omiyo nyathi ok bi donge. Mane e gima hinyo kelo infertility kuom joma mine ahinya. Mar ariyo, nyalo bet ni mama ok gol tong'. Mae to ok ng'eny ahinya. Otin nitie gik momiyo mama ok nyal golo tong'. Nitie condition miluongo ni PCOS kata polycystic ovarian disease. Ma mama ni nigi cysts mang'eny, en gi gik moting'o pi around kae. Ma sama tong' odonjo kata dwa wuok to ok bi kalo mondo gol tong' no mondo orom gi nyodo ma ng'ama dichuo. Man is one of the things. Mar adek, mine mokinyuolo makata onge gi ovary no. Mano be timre? Inyalo nyuoli ma onge gi ovary. Inyalo nyuoli mionge kata mana gi tube ni. Ok ni kata dinore. Onge completely. Ka Nyasaye nolosi, in ok nomiyi mano. Mano be nyalo kelo lur. Okay? Mar adek, inyalo nwang'o kata ni od nyathi ka be seche moko onge. Uterus ni. Mama nigi organs monyalo riwre gi ng'ama dichuo to mae to onge. Od nyodo onge. Od nyodo onge. To kuom mine machalo kamano, ma onge gi ovary, ma onge gi od nyathi, gino ok gidhi e ria. Omiyo inyalo ng'eyo well in advance ni mita nitie gi marach. To mama madhi e ria nyiso ni ovary ne nitie, od nyathi nitie, to mita kanye modinore, omiyo tong' ma dichuo ok rom gi tong' mare mogolo kae. Kamano. Seche ma pod intiere kanyo daktari, inyalo pimonwa ni thothne en ang'o manyalo miyo kata pipe ni dinore, gigo manyalo miyo odinore. Gima miyo gigi dinore en gik matimore kae. Matimore kae, ka mine riwre gi ng'ama dichuo, kata mana chilo ma apiny ka, madonjo malo, to kelo tuo e od nyathi, kelo nyaka tuo no donje e lechego, kae miyo lechego bedo gimiluongo ni inflamed, kae to gidinore. Omiyo ng'ama dichuo nyalo kelo tuo kuom mama. To tuo no idho malo, to biro to ketho tubes. Mama wuon ka ok observe good hygiene, ka ok en gi weche ler maber. Ing'e ni mbele mar od duong' ma mama ka, toke kanyo nitie yomacho. Yomacho no nigi chilo mang'eny. Ka mama ok observe hygiene maber, inyalo nwang'o ka chilo go wuok to donje od duong'ne, to nyalo idho malo, to nyalo kelo infections go eko. Mana kamano. Kata joma tiyo gi gik miluongo ni tampons, mar geng'o ria. Kok itiyo kode maber, seche moko wil kode iye kanyo, bende ok i observe ler maber, inyalo kelo tuo manyalo donjo ka, tima biro kelo dino lechego eko. Kamano. Maka wakete yo machuok, any infections, kata tuoche ema thothne miyo tubes dinore. Kamano. Infections ginyalo wakanye, kapo nono ni okiritori maler,
kata maber kaka ng'ama miyo. Seche ma idhi area itiyo kod yore mage, itiyo kod pads koso tampons. Seche ma itiyo kodgi to iritori nade, to bende daktari opimonwa ni kata joma chuo bende nitiere ong'ala mamalo mokalo mar kelo infections go kuom joma mine. Iwachonwa kacha daktari nitiere joma mine moko ma inyuolo kod onge kod konde kata dag tong', moko bende onge kod od nyodo, to ma en gima nochiego ng'ato kamano. Wamulo gimoro kacha ni PCOS daktari. Okimulwa ni PCOS ni en ong'eny machal nade, omono mine yudo nyithindo e okang' machal nade? PCOS gi sani ng'eny. Chon kisomo buge mag gynecology, ne wacho ni PCOS ne thago nyiri ma dendgi dongo. Iluongo ni the plump fat girl. Ema ne yudre ka nigi PCOS mang'eny. To gi sani kaka neno, kata nyiri ma ok nigi del madongo, gin slender, be inongo kata ka nigi PCOS no. En gima timore nikech yamo mag mine kata hormones mage ok ni kare. Gi sechegi ok wang'e ni tang' mamiyo obiro. To waparo seche moko ni mita kata tiyo gi yien kaka mag P2, iluongo ni Postinol 2. En one of the en achiel kuom yore ma mine tiyogo mondo gigeng' mako ich. Iluongo ni the morning after pill, kata emergency contraception. Hormones mage kata yamo man kuome ma progesterone nigi malo, mita ema interfere. Mago be waparo kamano, to kwan gadier kuom mano. To gadier wuon gi sechegi, mine nyiri mang'eny nigi PCOS. To ok ochuno ni gichwe mok yudo ich, en mana ni gidwaro mondo konygi mondo wa balance hormones gi noero, tae gima no chako golo tong', miyo gi nyalo mana yudo ich. Kamano. Mano pod wang'iyo primary, kaeto ni mulo kacha gimoro ni secondary bende. Okang'e kwa ka uyweyo mondo waduog thuolo bang' thuolo machuok mokalo, aeto wang'iyo ni wach mar secondary. Senyuolo nyathi achiel, senyuolo nyithindo ariyo, kori itemo to tamore. Osenon jaodi moyuni to en kare. Debed ni en ang'o manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod secondary infertility. Kik idhi mabor, kik isudi. Seche moko uyueyo no kantiere kod ote kata penjo, ore namba mar SMS ma en 23600. Unbeatable deals, Citizen Duca has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Binti kicha, mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha, mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Machiegni kendo penj laktar ko kalera mogi TV ngima en mwandu. Ka intiere kod penjo mora madiher, penjo Dr. Francis, waseya ulainde wa mag SMS 23600. No. Wang'iyo secondary infertility. Teneni ni nyuolo nyathi achiel, kati nyuolo nyithindo ariyo, to koro kati timri nade, to tamore daktari wadonje secondary. Kamano Ruth, mana kaka sewacho, gima miyo mine bet gi teko mar yudo nyathi en ka leche go odinore.
onyalo timre kuom mama mapok oyudo nyathi kata moseyudo nyathi. To kapimo kuom mama moseyudo nyathi, mana kaka nawacho kuom mama mapok oyudo nyathi, en mana chilo ma aka ka idho malo. We mondo kendo atem lero mae. Mae od donjo ma od nyathi. Mae kama mama riwore gi ng'ama dichuo, gi kizungu iluongo ni vagina. Gi dholuo ok abi wacho. Ma iluongo ni cervix, kama tong' donjo go. Bende kama ria wuoke, ka donje duong' ma mama kadhi oko. Kae ma nyathi donge iluongo ni uterus. Kae ma tong' ae iluongo ni ovary. To tong' biro, to nyodo ma ng'ama dichuo biro romo kode to fertilize, kae to iduoke mondo duogo timang'o odong' kae. Omiyo the same thing, mana kaka nawacho kuom primary infertility. Chilo ma akae, ma either kuom wach ler ma mama, ok obet gi ler maber, miyo chilo donjo, nyalo kelo tuo machalo kamano. Ka ng'ama dichuo nigi tuo ma zina, gimoro kaka gonorrhea, tuoche mag joma dichuo, mag nyaye, ko olo ni mama kae gi pige noero, donjo kamano, biro timo tuo no donjo ka, biro ketho iye ka, ai kendo biro ketho nyaka tubes gi, omiyo tubes go nyalo lorore. Sama mama osenyuol, ing'en ka mama osenyuol, nitie remo mamedo wuok ka dhi nyime kuom jumbe kata mana 6, moloyo ahinya ndalo mokwongo bang' nyuol. Remo noero wawacho ne en good culture medium for bacterial proliferation. Nyiso nang'o? Remo no ka chandruok ni kat kute nitie, ka kute oromo kode, miyo kute dongo piyo piyo. Piyo kute proliferate kata dongo piyo piyo. Omiyo nyalo kelo infection kata nyalo kelo tuo mondo timang'o? Mondo donj bi malo. Mar adek, sama mama ni nyuol, idwaro ni hygiene kata ler obed mamalo. Kaka modhi nyuolie, nitie yore mok ni ler, mok ler. Mano timore, lure kod kama nyuole. Nikech wawacho ni mine onego nyuole ang'o? E hospital. Kama ler nitie. Under aseptic techniques, bumiye nyaka yedhe mageng'o infections goeko, kata kute goeko. Kamano ok otimore, mano bro kelo chilo, donjo malo, kae to bro timang'o? Bro block the tubes. Omiyo kuom secondary infertility, gima ok timre kuom primary infertility, en mana wach no onge gi ovary, nikech en nosemako ich, nyiso ne en gi ovary. Uterus mare kata od nyathi bende nitie. Duong'ne of course nitie, nikech oriwre gi ng'ama dichuo. Omiyo over and above wach mag gigi onge, en mare ng'enyne, en mana wach ni magidinore. To chopo kama mama, seche moko odonjo gimiluongo ni ria, owuok e ria. Seche moko nyalo timre kapok ndalo ne oromo. Mano bende koro tong' ok ogol tong', nikech ovaries ne goeko, koro seche go oling', ok gol tong'. Mano bende nyalo timore. Seche moko nitie tuoche ma bende ketho ovaries go, seche moko obet gi menopause noero, kata odonje ria gi chon kapok ndalo ne oromo. Kuom higni mwang'e ni mama onego bed gi menopause. Kamano. Seche ma pod nitiere kanyo daktari, early menopause kata chope ria chon, ma nyalo miyo ng'ama miyo ok nyuol nyathi kata ok yud nyathi. Early menopause thothne ang'o makelo daktari? Nitie tuoche mag kute mopogre opogre. Moloyo viral infections nyalo kelo mano. Mama kogu owito remo mang'eny samonyuol, mano nyalo affect system mare, ma bende nyalo ketho od tong' mar mine. Mano bende nyalo kelo early menopause. To bende nyuolwa mopogre. Kako in kod mama machielo opogore. Nitie mita Nyasaye no mi tong' matin compared to mama machielo. Omiyo tong' gigo rumo chon kapok ochopo higni mwang'e ni menopause onego bedie. Mano bende nyalo kelo gima kamano. Mano bende nyalo timore. Moro nyalo mulonwa mana yo machuok ni lifestyle, kaka oganda odak sani, kaka wachiemo sani, kaka ji obet, bende nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mar ni ok onyal nyuol, ok onyal yudo nyathi. Bende nyalo kelo infertility, lifestyle. Koka chiemo to kang'e mang'eny. En mana ni wawacho ni mama ma romo gi joma chuo mang'eny,
maromo gi joma chuo mang'eny ni ata higher risk mar bet gi shida makama. Kata mama ma jaode riwore gi mine mang'eny nyalo kelo tuo e ot mabiro kelo gima kama. Mano ema timore kamano. Kaka wawachega e nyakalondo mar Ramogi ni ponono ni en miyo kata en dichuo ma japap to nyalo kelo chandruok kamano. Omiyo nyakwa Ramogi Ajwang' ponono ni podi dwaro ni mondo mi yud nyithindo, dichuo dwaro ni mondo mi wayud nyithindo, nitiere kaka nyaka ritruok bedie. Aneno ka watiere kod penjo mang'eny mokalo. Namba mar SMS en 236000. Dr. Francis nitiere studio ka kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Ayudo te moro ka awacho kacha ni adwaro penjo daktari ni ang'o momiyo aneno ga gik ma rochere, discharge ma rochere ka wuok e dende ojegni 17 nyalo miye obed kod chandruok e ndalo mabiro mondo mi kik oyud nyathi koso. Ok owacho na nyinge gi kamwae. Discharge marachar ng'eny ne normally en kudni mwaluongo ni fungus. En one fungus. Kata gi kimombo Candida albicans. En okohiny dino leche mag mine. Makwana no kelo chandruok mang'eny. Nikech owuok mang'eny miyo mine gwanyore, etc. Kendo theko mana gi kamano. To bende owuok mana kuom joma dichuo. Ng'enyne seche moko bende mana wach hygiene mawacho no idhi e choka moro ma ng'ato no osedhiye to kiketo tissue kanyo samidhi oko to pigno splash duogo kuomi mano nyalo kelo tuo makamano. Omiyo hygiene very important kamano. Ritruok mar joma mine en gima nyaka ng'i motegno mokalo kamano. Nikech magi madhi kelo infections mane wawacho ka. Penjo moro wacho na ka daktari wawacho kacha ni mosna daktari antiere kod higni 40 to pok ayudo nyathi to ka period kata karia biro to iye kae mang'eny mokalo. Ok owacho na koseneno laktar kata kapok oneno laktar to sechopo higni 40 pok oyudo nyathi. Bende entiere kod geno, entiere kod hope, inyalo timne nang'o? Mokwongo adwa ng'iso gimomiyo gima kamano nyalo bet ni timore. Mama ma sama dhi e ria to winjo rem to bende otemo mondo mak ich to koyudi to winjo ka iye rame. Nitie gima iluongo ni rariw. Awinjo ka ji mang'eny wacho wach rariw. Omiyo gimiyo blame ni rariw emomiyo ang'o. Omiyo gimak ich. Rariw no en terminology mwaketo kuom rem ma thago mama e bwo iye ka. To gima hinyo kelo rariw ahinya mokwongo wuon en mana kudni mawacho goeko. Infection goeko. Mwaluongo ni pelvic inflammatory disease. Kosedhi malo kanyo to ketho iye kanyo okelo lit kanyo ero. Seche mosedino tubes goeko lit bende nitie e bwo mama kanyo. Mano duto kelo rem. Omiyo nitie relationship kaka nyalo wacho e kind rariw miwacho ne en pain kata rem sama mama dhi e dwe kod ok yudo nyathi kod bet ng'ama lur nikech kudni no nosedonjo boketho iye kuro. Koro sami dhi e dwe be iwinjo lit nikech iye kanyo lit. Bende kata sami riwre gi ng'ama dichuo bende pod iwinjo mana rem no ero. En one and the same thing. Iwinjo rem sami dhi e dwe kata sami dhi e malo. Iwinjo rem sami riwre gi ng'ama dichuo to mako ich bende tami. Gik adek go giwuotho kamoro achiel kamano. Nyakwa Ramogi Ajwang' en twak madwa ni mondo mi iti gi thuolo ni maber nikech seche ma daktari pio puonjo weche gi puonjo gi maler kendo maleo. Ka ijire kod penjo moro amora or SMS kata igo simu kwase kawo yueyo kwa duogo twadhi kawo simbe omiyo kik idhi mabor kik isud kata matin. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream.
Explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83 83. Before the police arrived, the members of public had managed to fatally subject the two suspects to mob injustice. Rakruok e kind jonjore gi obila e boma Mayala oweyo obila achiel gi hinyruok ka jopiny bende onego janjore achiel. We will not call off a strike. Then next year I call again. The next year I call again. Tunamalizana. Jotije mbalariany orido chung' margi kendo nyiso jonyuol mondo gol jopuonjre odhi pacho ni mar ng'anyo margi pod oniano. And if you continue using brutal force, we will not be cowed. We will instead go ahead and call for a regional strike. And if the issue is not resolved, we shall escalate the industrial action to be nationwide. Jochiw thieth mamoko singo riwore gi nurses ma Siaya e ng'anyo mar sundo sirkal mondo winj pachgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Francis Odawa e studio ka awang'iyo infertility kuom joma mine. Daktari, ipimonwa ni kokawo higa achiel kusebedo kutemo to gimoro amora uneno ka gima timore maber to onge samoro sepim ng'ama dichuo yudi ni en ober. Onego bed ni ng'ato dhi ir laktar. Seche ma ng'ato biro iri kaka daktari molony e wechegi, okang' mokwongo kata gimokwongo mitimo ne jatuo en ang'o? Mondo mifwenya ni chandruok moro en ni samoro ok ogol tong', kata odhi early menopause, kata ndalo ne mag menopause osemana chopo, kata gin infections mo block tube kod weche makamago, nikech gin gik mang'eny manyalo kelo wachni. Kuom wach chieth mwatimo nitie gima wawacho ni first things first. Omiyo kipar gima kwongo manyalo kelo problem noero. Gimomiyo mama ok nyal mako ich. Tasewacho maler, gimomiyo mama ok mak ich ng'enyne en ka ler no dinore. Mane gimo kwongo. Omiyo gima wabro timo mokwongo en ni wadwa ng'eyo ni to od mama ni en kare kose nitie problem. Gima watimo mokwongo ahinya en warango kaka lechego chalo. Nitie test mwaluongo ni HSG kata hysterosalpingogram. Hystero en wach uterus. Salpings and tubes. Salpingogram watimo test mamenye iluonge ni hysterosalpingogram. Waketo gimoro machalo kalam kama the od nyathika. Ten gi bure iye ka. Tae nitie pi mi ichoro gi pressure. Pigno bro donjo ka gi pressure to pongo ka. Kose pongo ka lerni oyawre to bro donje lerno bo wuok bo pukre oko ka. Odonje lerno bo wuok bo pukre oko ka. Kae titimo x-ray. X-ray bro nyiso kama pigno chope. Pigno waluongo ni en radio opaque. Omako x-ray. Ibro neno ka iye karachar. Rachar nyaka kuonde ka bo wuok oko. To kaponi daktari nyalo make kanyo mana matina ka wie simbe Eliza. Yes, makane. Mana kama intiere no, kikisudi daktari. Kamano. Eliza, penj laktar, halo? Hello. Machiegni? Iluonga ne Eliza. Machiegni Eliza. Wuok piny Maloy Doctor. Machiegni? An gi shida na bibo piny maboyot nyathi nitius maga olorre. Noyud? Nitius maga olorre e butu ovary. Oyud ni gik mane butu ovary chalo otwinyo. Oro nowachna ni ati ni nyaka yaw nitie kaka inyatim na small surgery. Baya koro yaka gol gik machalo twinyo go mondo omi tong' mondo owuogi. Okal. Mondo rom gi sperm mar ng'ama dichuo. Koro apenjo laktar ni ati nitie kaka inyalo konya to en chudo chalo nade to kasha bende nyalo chung' mondo mi okonywa. Erokamano Ruth. Erokamano nya Eliza, kete mana ka daktari dhi duoki daktari.
Mana gima na pimo no. Ne wan ka. Kwasetimo keto pigno kanyo mondo nyisowa kama lerno otudore, omino dinore, koro eka wanyalo ng'e gima inyalo timo. Nyako no wacho, kata Liza no wacho ni mare odinore gi kae. Mare no odinore gi kae. Gi chon, ne wayengo, wayao tubes no ero. Mak mana ni okokonya ahinya. Kiyango ji kata 100, tibro nwang'o ni ji 5 kata 20 kende manyalo yudo konyruok gi yorno ero. Omiyo tinde gi sani, an awuon, okane tiende mar thagruok gi wach yango ng'ato mondo iyaw tubes no eko. Nikech mondo itim tijno ok en pesa matin. Gi sani ka leche ni odinore, gima timo en ni wami yath mondo igol tong' mang'eny. Kisegolo tong' mang'eny, to wa harvest gi, wapono tongo. Kaka inyalo pono maembe. Ipono gi, ikelo gi oko. Tiketo tongo karachiel gi nyodo manga madichuo. Ka giseriwore, tong' no bro bedo fertilized. Bo bed gima nyalo timang'o, bet nyathi. Kosebedo fertilized gi oko ka, tidwoke e iye ka. Ka ikete e od nyodo ka, mondo nyathi obedi. Seche no yudo kisemiyo mama no, yien mabro miyo kae, bet moikore mondo yud nyathino. Mane e gima advocate for sani. E gima an awuon awacho ni onego timre. Nikech mae waketho sama ng'eny. Ne watime chon ka technology mar mawacho sani no ero ne onge. Technology mawacho no iluongo ni IVF, kata in vitro fertilization. Wagolo tong', wakete nyodo madichuo, kamoro achiel, giloso nyathi, kaeto waduoko ka. In vitro ng'iso ni otime nadi, otime oko. Kane otimre iye ka, tiluonge ni in vivo, mano to nature ema timore. Ng'ama dichuo keto nyodo neka, oidho malo, obiro romo gi tong', mamine, kaeto duogo timang'o, obet ka mondo dong. Mane gima onego bed ni timre naturally. Kama no ok nyal timre, koro wa bypass, nikech leche go osedinore, ok gibi konyowa. To ng'ama miyo dwaro nyathi, tidwaro ng'ama nyathi. Inyalo timo gini higni gi higni, iketho time, to kibi succeed. Ang'e ni in vitro fertilization beche ng'eny, it is the way to go. Nikech kata mana tube ni, yawe is almost half the cost matimo in vitro fertilization. Daktari Makema kakanyo, mana kama intiere no, ne watimo chenro moro mar golo tong' ng'ama miyo, tigolo tong' ng'ama nyodo, kaeti duoke, mana gima daktari pimonyo. Kang'eyo ka nineno chenro no nyakora Ramogi Ajwang', kanu bai, to odiechieng' machielo. Halo, penja laktar? Hello. Machiegni, Lilian? I'm Lilian. Machiegni. Adwa penjo daktari penjo moro ni yan tira ko sebedo karama piny ya. To nagolo discharge mang'eny momakre machalo brand apot kamae. To asethiedhe karibu sani en 6 months manyocha osetimna nyaka screening to yud ka an sawa. But atemo ni mondo conceive to kayudi to yano pod rama. Koro kang'eyo no nyalo bedo ang'o nikech nonyisa ni achaka dhi ane kende screen after 6 months. Asemuonyo yedhe te osechwa sademete, but pod orama mana ka gima dwa neno period to ken period. Orama severally. So discharge ne wuok mang'eny momakore machalo pinyogo. But sani koro discharge mawuok to ng'eny ahinya, but piny nyapuro dong' karama. To koro asetemo ni mondo mi achaka mede nyathi an gi higni 39 sani. Daktari. Mano nyiso ni en gigi miluongo ni secondary infertility. Kech en gi nyathi. En gi nyathi. Pima wuok ne owero kata discharge no, e achiel kuom mane waselose. Ng'enyne en candida kata yeast infection. Mano to kel infertility. To mak mana mayuayore no, nyalo bet ni en kata mana gonorrhea. Nyalo bet ni en gonorrhea kata chlamydia. Kute ariyo mahinyo ketho od nyathi mar ng'ama mine en ariyo mawachogo. Gonorrhea kata chlamydia. Mago ema hinyo kelo gima kamano. To komano maki bochopo malo kae, okelo tuo malit nikech gigi bedo inflamed. Koro bet malit. Nikech gin gi tuo. Koro irami. E gima owacho no. To bang' irami no, ka gisedinore, koro ok yud nyathi. Mane e gima ji wacho ni rariw ma wacho kuome no ero.
gimiluongo ni rariw no en mana gima mama passive kata winjo. Ok ni en tuo kibinafsi. Gima kelo rariw wang'eyo. En tuo mawuok kuom joma dichuo kata kuom ler ma ng'ama mine madonjo malo ka to biro ketho tubes go eko miyo gidinore. Mano ema kelo pain no. Kata kelo rem mantie. Antiere kod penjo machielo. Halo, penja laktar. Halo? Margaret? Machiegni. Awinji. Wambe wawinji penj laktar? An di penjo kuom laktar. Dhi nyime. Margaret wakony sa? An 38 sane. An 38 sane. To aonge nyathi pok ayudo nyathi to ka atend to iarama piny iarama seche mariwora gi chuora bende awinjo ka duong' na ila. Erokamano ahinya. Mane achiel gi mwaselose no ero. Hirami nikech ne kudni odonjo kuro. Infection. Odino leche mag tong' ok ibi yudo nyathi. Samiriwri gi dichuo pod iwinjo rem no ero. Samidhi e ria pod iwinjo rem no. Mane en mana achiel mwawacho no ero. E gima kelo shida mantie kuom mama no ero. Emomiyo ok oyud nyathi, omiyo dwaro ni mondo konye mana kaka asewacho no. Onego wang'iye wang'en to kanye mantie problem. To an gadier ni ka wang' watimo test mawacho kani, wabiro nwang' ka leche go odinore. Either odinore ka, oro odinore in between ka, kata odinore tung' kachacha. Kwaseng'e mano, kama ni kare, koro wang'e kaka wanyalo konye mondo watim ang'o? Wagol tong', wariw gi madichuo, waketi iye kanyo. Kamano. Ponono ni ng'ato odhieri wuok eria machon early menopause daktari nikech koro wang'iyo kaka inyalo konye. Waseng'iyo kacha ni kaponono ni tubes obedo blocked to yomi nyalo tim godo en IVF. Koro kaponono ni wantiere kod case ma ng'ama miyo entiere kod early menopause to kata kamano yiena mondo akaw simb Paul mondi mana kiyiena. Ayiego. Paul, halo page. Halo. Wawinji? Awacho ni hivi ya Ramadan. Nuane kendo kiye? Koro nadhi osiptal kano pima to kani tubes go block both sides. And then negindiko na the operation. Kanita the operation sanan gi 2 weeks out. But the pain for them are not the same. Udanjo ka pini arama kabisa. Yeah. So negingada kunde adek nekech neging'isani both sides or block tubes ka. But rem to pod en same pod awinjo rem kabisa. Koro kang'e ni shida nyalo bet ang'o. Then an gi 33 years to aonge gi nathi. Erokamano ahinya daktari. Ruth kiwinjo jomago simo. Problem margi en achiel. Kamano. Problem margi en mana achiel. Leche odinore, rem e bwo ich. Koriwre ng'ama dichuo to rem. Nyathi be pok oyudo. Mama mogo sim machien ni nyocho timni surgery. Owacho ni nong'ade kuond adek. Aparo ni gima notimre no iluongo ni laparoscopic surgery. Nitie kaka itucho kamoro ka, itucho kacha gi kacha mondo idonj, ing'i kaka iye kanyo chal mondo itim surgery no ero. Rem mar lorruok mag leche mag mine kata timni mana surgery ok bi golo rem no ero. Surgery mitimo ni no ero en mondo konyi mondo iyud nyathi. To kochuno ni koseyaw tubes go eko koro rem no biro dhi. Nikech tuo mano osedonjo kanyo to nitie. Omiyo mano pod nyalo mana dhi nyime. To bang' jumba adek bende pod en ali, orit matin, orit matin. Nikech samo timne surgery no to be ang'en nyocho miye yien antibiotic. Mabiro chiedho tuo mano odonjo iye kanyo no. Omiyo onyalo lal gi ndalo matin. Mano nyalo timre. Mak mana ni surety ni koro biro yudo ich nikech intervention no kata surgery moncho timno to wabiro rito mondo wane. Kaka na awacho kiyang'o mine 100 e kind mine 5 gi 20 ka bana 5 to 20% ema nyalo yudo ich konyore. Modong' ok bi yudo. Omiyo gin gilaw timang'o mana asewacho cha in vitro fertilization. Gima biro wacho ni joma mine en ni gisechegi gi ngima masani ka ok yudo ich ipenjo ni to mama ma onge gi tong' kata chopo menopause gi chon ikonye nang'o.
E higa masani onge mama monego bed ni chwe moko oyudo ich. Kata bed ni problem ne nango. Gi kama wantiere. Unless ni od nyathino Nyasaye ok nomiye. Mana kaka nasepimo. Mani luongo congenital malformation. Nyasaye ok nochwe ne od nyathino ero. Moko nitie mochwe ni kata mana od magolo tong ovarino ero. To od nyathino to onge. Mama no ok bidhieria. Omiyo kama nyathino bro donge onge. Adwa wacho maler. Kata mama ma onge gi od nyathino ero, pod inyalo kony. Ibro konye nang'o? Inyalo kaw tonge, tiriwo gi nyodo ma dichuo mamare gi chuore. To kose riw to rango mama machielo ting'o ne nyathino ero. Mani luongo ni surrogacy, kata surrogate motherhood. Mama modonje ria gi chon, to pod dwaro nyathi, tong' imo go. Inyalo kwane tong' kuom mama machielo. Kata obed nyamingi, kata obed wayane, kata obed mama machielo, anonymous donors. Tinde nitie nyiri mamita dwaro kako konyre gi wache mag skul, ang'ono ginigo, to ken gi yuto moromo. Gichiwo tong'gi, tinyalo kony go mama machielo. Kata onge no osekaw, tiriwo gi nyodo ma dichuo mar mama ni, kae titimo nang'o? Ikete ode. To bet mana gi nyathi. Ya? Mani luongo ni donor egg. Kata donor ovum. Okaw kuom mama machielo, oriw gi tong' dichuo mare cha, to bet ang'o? En koro ting'o nyathi. En koro bet kaka surrogate. To par nang'o? En imoting'o nyathino. Mano nyathino. Obro nyuolo. Obro dhodho. Ok mano bende oyudo mana kony. Mano yudo nyathi. Omiyo onge mama manyalo chwe moko yudo ich yudo nyathi gi seche makawuono. Mano nyaka wang'e. Mano nyaka wang'e. Tiende ni chandruoge duto te ma samoro ma ikwe ma moni nindogo. Dr. Francis lero ni onge ng'ama miyo gi higa ma wantiere ni manyalo wacho ni ok onyal yudo nyathi. Mine te nyalo yudo nyithindo to mana ka iluwo yo monego bed ni iluwo. Ka iwuotho kod laktar e yo monego bed ni iwuotho gi laktar. Daktari thuolo omaya wang'a penjo turi to kata kamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano. Ruth kedadwa wacho niya. Kata mama ma jahigni 70 nyalo ting'o nyathi. Nyocho timre Uganda kae oting'o nyithindo 2 rude. Sani kama loso kodi ni an gi mama ma jahigni 52 oting'o rude. Sani go malose ni. Mano mbaka manyaka wago. Maburo go mbaka. E chenro machielo mar penj laktar. Giseche gi inyalo yuda e simo 0725 735 038. Abro nuoyo. Nuokiye. 0725 735 038. Kata 0733 71 6097. 0733 71 6097. Mokwongo cha ne en Safaricom, mar ariyo no en mar Airtel. Daktari to ofisa to nitie Professor Nelson Awori Center, chiegni gi Nairobi Hospital, 3rd floor room B2. Kata Kenyatta National Hospital, Doctors Plaza, number 56, number 56. Dr. Francis aduoko erokamano mang'eny kendo ageno ni odiochieng' machielo ibro duogo kwarwaki mondo miwachak wagoye mbaka nikech en mbaka mok watieko. An thuolo Ruth. Weche minyalo lose kuom mine ng'eny. Weche ng'eny sae matin. Kamano. Nyakwara Mugia Jwang' ageno ni yudo geno kata yudo hope matin ni kare gigi duto te beni ang'o motimore e system ni kaka ng'ama miyo kiluwo yo maber to inyalo yudo konyruok. Aduoko ne Dr. Francis erokamano makende ne jogo picha mawa, erokamano makende ne jogo mochung' ne duol nyaka taya ne director na Bob kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja erokamano mathoth. Ne jahera mar chenro mar penj laktar ndalo duto te kete manaka nikech kawa wacho ni ngima en mwandu. Anilonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.